nyalo reso jogo mastemo ko bedo politically targeted e pinyno mar Tanzania inyanya rito ratiro margi kachola? Gima sirikal ma Kenya nyatimo tin kabisa nikech sama in e territory mar ng'ato dipo nono ka gimoro e sikono en tudruok kod winjruok makare e kind Kenya gi piny ma intiere no maka onge to samoro dipo kineno matek kabisa. Nitiere jo Kenya mang'eny man kuno e jela mopogore piny mangima. Kata kidhi Ethiopia ka ibo yudo jo Kenya manie jela, idhi Uganda, Tanzania. Anapani osechopo kinde ma sirikal ma Kenya nyaka chak ng'eyo ni to ere kaka, because magi are human resource. Joma chalo Boniface Mwangi gini bedo ni gin activist kata mane Kenya kano is a good thing for the Kenyan government. Yes. Nikech samo yiene gi gidhi ndara gi ng'anyo gi timango mano e kaka demokrasia nya. Omiyo kik wabed ni wanyalo clip their wings ni okwadwa ni giwuo. Bedo ni kanyo kuma aneno go ni President Suluhu nyodwa kiaria matin. Kwa ni wamedhibitiwa kwao. Hakuna aliyedhibitiwa. Hapa Kenya kila mtu akuna uhuru wa kusema, uhuru wa kunena kile ambacho anafikiri ni haki ama ni ukweli kulingana na yeye kibinafsi. Kwa onge kuma ngato se amedhibitiwa kwa njia ama namna yoyote. En manane ya jo Kenya are so loud and proud ne gigo magiti mangoa magitimo kata magiwache piny Kenya ka omiyo samagi wuok kagidhi e piny maoko they export the same mannerism outside there. Emomiyo PS wacho niya kikwa impose our democratic manners or our democratic tenets on others. Kila ngato o develop demokrasia ne kieno won to a level ma all of us will be on the same platform. Yes. Penjo no benadwa